mbaka oromo kinyi makawuono mbaka modogo nyakwara Ramogi Ajuang otudore kod donjo adani e sekta mar teko ka ne wawinjo ka jatend migawo mochung' ne wechego mag teko e pacho kae Opiyo Wandayi nolando ayaga tudruok ma piny Kenya obedo godo kata oraka makambi mano mochung' ne teko stima mar Ketrako e pacho kae odonjo godo kata obedo godo kod kambi mano mar Adani ka bende giwacho ni mano bro bedo ka konyo e yaro lai mag teko sitima e pacho kae kendo bro bedo ka konyo e kedo gi lal mag stima kinde ka kinde mosebedo katimore. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajuang mbaka makamae wang'eni jopiny okosebedo kokawe e yo makare. Nitiere jopiny moko makoro wacho ni ang'o momiyo kambi mar Adani ni ema nyaka koro donji e orake gi kembe mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano nitiere ber moko mobedo kokelo kata kamano jogo makwede bende biro bedo kanyiso ni ginto gikwedo gi yo machalo nade. Nyakwara Ramogi Ajuang okinyi makawuono antiere kae kod Victor Okuna mano engineer Victor Okuna ma en jalony e weche mag teko. Wadwa mar mondo mi wafuni wach mar mondo mi walerni ane ni e kinde makoro Adani osedonje tudruok kata e oraka kod kambi mano mar Ketrako bro bedo ka konyo nade e yaro lai mag sitima e pacho kae to bro bedo ka konyo e kedo kod lal mag stima poya nono e yo machalo nade. Oyawre Victor ichiwo nade okinyi makawuono? Oyawre nya Joyce chiwo maber. Machiegni to okinyi makawuono. Erokamano. Nyakwara Ramogi Ajuang in bende kaka pili nyalo tudri kodwa ka ichwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuo kari 3600 kaka pile an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kochako twak marwa yanga Victor okinyi makawuono yand wawinjo ka jatend migawo mar mochung' ne wechego mag teko Opiyo Wandayi nowacho ni donjo e tudruok kod Adani nyaka sani koro wacho ni deal makamano en mar omenda maderom bilion 95.68 ka bende en mano mabro bedo ka konyo ahinya e loso lai mag stima mago miluongo kanyo kod dho ngere ni critical transmission lines ka chiela kod substations kata stations mopogore opogore mag stima mayudore e counties mopogore opogore kata mayudore kuonde mopogore opogore e pacho kae. Maduong' mogik nowacho ni bro bedo ka konyo e kedo kod lal mar stima makinde ka kinde mwanene pacho kata jokenya moko seche moko okelewa gik makamage gigoyo mana koko ni Adani ne dwa kawo paw ndeke mar JKI Adani koro sedonje weche mag stima adwa ni lene giane weche makamagi bro bedo ka konyo yo machalo nade kata orak makamae. Erokamano nyakwara Ramogi Ajuang erokamano Joyce mondo mi wachako rom ka kendo bang' ndalo mathoth. Mokwongo adwa moso nyakwara Ramogi maneno okinyi masani ne amor nikech wabiro ka mondo watwage wach mar energy kod wach mar Adani. Ka wadhi wach mar Adani giwacho ni lai kata transmission line ma Kenya to kosebedo maber kendo aparo ni wasebedo gi lalruok gi Ketrako e wach mar en gima osechakore chon mar manyo kaka wanyalo improve transmission. To kapok wadhi kanyo onego bed ni wang'iyo to transmission ni en ang'o nikech kata kapo ni Adani pok obiro ng'ama ni dala kae to ang'o matimore transmission line. Koro iyudo ka nitiere gima waluongo ni generation stima ni nitiere generators ma generate ma produce stima. Wan gi generating machalo KenGen kod independent power producers. Koro ka gise generate stima ni ginyalo generate geothermal mano Olkaria wan kendo gi hydros mani Kiambere 7 Fox. Koro mondo mi stima ni chop odi kata kuma wantie sani ni nyaka wabed gi waya miluongo ni lai kata laini waya ma otudu chakre kaini nyaka kumi generate electricity ni. To nikech iyudo ka kawuono ne wan ji adek kiny ng'at achiel omedre gero dala ni orucha achako biashara machielo iyudo ka kendo kawuono ng'at achiel ma dwaro stima kiny ji ariyo dwaro stima orucha ji adek dwaro stima. Sama wagero laini mar stima inyalo gere ni ji 10 kawuono then bang' ndalo moko bang' higni moko 10 iyudo ka ji 20 omedore ang'owa e laini achiel. Koro iyudo ka laini ok nyal ting'o load chate makelnigo. Koro gima timore ga ni gradually serikal osebedo ka upgrade lines magi. Koro kata mana kidhi dala kocha nitiere Ndhiwa substation
there was substation and substation manyien mobedo upgraded. Nobedo upgraded nikech South Nyanza ne nigi problem gi stima. Iyudo kochopo sa achiel otieno to nitiere gik moko mag electronics mane ok nyal tiyo maber. Ne ok nyal tiyo maber nikech ji ne ng'eny e line, to ka ji ng'eny e line iyudo ka koro teko mar stima dok piny. Project no korumo ne an kanyo last year. To iyudo ka nyaka conductors mineno koro wawachogi odhurgi mana kanyo nikech ne nitiere gi problem gi compensation. Koro kaka sa adhi, serikal onego bed ni ng'eyo ni higni 20 mabiro onego bed ni jo Kenya di madhi tiyo gi stima, mano miluongo ni planning. Problem wasebedo godo e Kenya ka ni planning marwa ok ber. Wadil gi gima nitiere kanyo sani. Koro gik mabiro 5 years, problems mabiro 5 years, mondo mi wafosi gi ni gini nyalo kethonwa tetero stima higni 5 mabiro gino onge. Koro chopo sama owuoye sani ma koro stima lal throughout. To stima malal ni kwanza ok en ni mana like en kata transmission line. Wan gi problem maduong' e generating station. Generating stations mean ni sani wan gi around gigawatts 3,000. Mano the install capacity. To iga ka iga odiochieng' kodiochieng' ji biro gi machines manyien. This year January antinga manwa install ne 2 megawatts power plant. Materials madhi gi company madhi tiyo gi 2 megawatts Tatu City. Poro ido ka odiochieng' kodiochieng' ji kao meters e Kenya Power. Odiochieng' kodiochieng' kembni chakore. Koro kata serikal pok ong'iyo ni to be transmission nikech ok idhi transmit gima onge. Chal ni idwa gero yo moro maduong' to kata geche onge. Ikuongo ing'iyo ni to bende wan gi generating stations madhi rom. To an adwa wacho ni gima inyowa mang'eny ok en transmission line. Ang'o ma inyowa mang'eny ahinya? Gima inyowa mang'eny ni kembni ma generate electricity magwa pod ni piny moingo demand. To matiende ni koro Adani ni ema